Najana mara mana eruru kamano pod wadhi mbele ka pod watudore gi jowende mopogore ka wan ka to wan gi nyaminwa podi mabende wero gospel gi achiel kuom jogo mowuok mondo mi nyaminwa Salem Lydia support makende e launching mare madhi mbele kawuono Sunday dwe mar 6 tarik 11. Nyaminwa mokwongo wachne joneno wa nyingi. Iluonga ni Valarie Orondo owara Ahero Yesu anya Kisumo Nyaera kamoro ni dago. Yes. Valarie Orondo. Thank you so much. Valarie Orondo jinyalo penjore to itimo tijango nikech waneno ka launching ne nyaka jowende mok wer gospel obire. Yeah. Tich matiyo anyalo wacho ni ajaohala auso lewni kendo kidhi kacha TikTok kacha akito brand mara ngi brand iluongo ni Miss Diva Collections. Miss Diva. Yes, auso both women and gentlemen attires. Mane tija kuom sani odagino ni mbele kacha Nyasaye bro yawere moko kopogre gi tijino ajawer. Yes. Okay, kuro kai biro kaka johala miyo nyamino support ko sibiro kaka jawer. Abiro aka jawer to nikech nyaminwe huduma ka nyaka wachung kode koro abiro muna mie support na. Yes. Okay, Valarie Orondo gin jogo matiyo ne Nyasaye kendo wer mamit sana to wende ni manyako gonwa kapok wadhi mbele to wadwa nogoy kata dakika achiel kichen wer mamit seriously anoka dwa were ne jawer anaonge kanyo. Hallelujah. Yesu kayuda luongowa Yesu kayuda uluongowa Yesu luongo jowo Yesu kayuda uluongo saman gi Yesu to an gi chir saman gi Yesu to an gi chir Yesu chung'ie kedo saman gi Yesu to an gi chir Yesu kayuda babo chung'ie kedo Yesu kayuda ochung'ie kedo jawaro chung'ie kedo Yesu kayuda ochung'ie kedo tung'onga malo e parura tung'onga malo e parura Yesu luongo jowuoth tung'onga malo to arura to saman gi Yesu to an gi chir saman gi Yesu to an gi kijawaro chung'ne kedo saman gi Yesu to an gi chir. Wow. Nichembele neka moro kacha mabenda injo kawacho na Yesu. Ola Yesu ala Yesu babo ala tine Yesu ala Yesu babo ala tine Yesu ala maduo. Okay, amen. Valarie Orondo wacho ne sama in gi Yesu to in gi chir. Bende in gi chir adieri koso kalwenje kinyogo to Yesu osemiya chir moro ma awinjo kanyo anyanyono jachien gi tienda ma wuothe wiye. Mane chir ma Yesu omiya. Amen. Ni sama in gi Yesu to an gi chir kendo onge luoro moro. Luongi malo e par wuora. Yesu moseluongowa mondo watitije. Yes. En mich mane kata fwenyruok mane yudo mondo mi wer wer aina ni? Mondo mi awer wendni ne ni wer mana chako pare wiya kapod anyathi high school naneno ka nyiri wetena ne timo gik moko to bang'e ne giywaga ng'i neno tunafuna adieri kichina chako tione Nyasaye kapod atin kapod anyathi primary kapod class 7 kama to ni Nyasaye ni osepanda ko nafwenyo ni tiyo ne Nyasaye ni go ala maduong' molo tiyo ne piny anyalo tiye ba to gima badhi konyi go to onge aminga piny go mana kogo wi beti titho to ni Yesu okatamre no kwa bitho lakini kana chiemoro ka Nyasaye okawa to gima ber ni asechamo mwandu ma Yesu oketembele nikech ohala mar Yesu duong' moloyo wana mar piny. Yes. Okay. En challenge mage misekale mondo mi amani kore wer aina ni challenge kaka mane miwacho ni sama in gi Yesu to in gi chir manyiso mtiyo challenge misekale. Yes. Nasika challenges mang'enya mana kale mano miyo koracho ni Yesu ni manyaka miya chira nchiro Osiepna mano dhi ondoga kamoro tunawinjo kane wach no lit ne chunya nikech ne kaka nyaminwa mano nyuolwa ge ot to na trust kabisa akano nchiro gik mano timo makoracho ni wadongi Yesu ni kende nikech ka Yesu ni okomiya chir mona kal go lwenyni to ok dina kal omiago ni Nyasaye kamano no miya kale lweny machoga ni Yesu ni mamiyo ji chir mar kalo lweny to ng'eny adier mama ko jower mama kara jopiny lakini Yesu ka in ewi Yesu mi chir mi kal lwenje go te. Yes. Okay, ji mang'eny ne to nyalo penjo to seche moko bende in gi ng'ato ne kapok oduoko
ko onge ng'ato tano miye namba ng'ama mana ng'ama war ema mondo kin kuom sani to pod onge ng'ato lakini ageno ni Nyasaye dhi miya ng'at mawar modembre moritore kaka ritorani. Yes, namba to kanya chiwo kuom sani to Yesu kende ng'ata. Yesu boy na kende. Kopo ni jawinjo moro go na simu penja ni nyako no mora nya dada matiyo ne Yesu no omora tamba tiyo ne Yesu adwa ni mondo wati Yesu kanyakla atim nang'o? Request ay lago kayero kayega. Adier nikech ikia ng'ato kolo ng'ado woni simu ng'at ni kia ing'eni ni teg momiyo manyi ane magochona ine mogochoni koro nikech ine mogochoni mano wach manyaka lame Nyasaye mondi ng'eni Nyasaye nyalo mi fwenyruok nikech ni kend mono nyako kaka an koro dhi e ode mabedi sani otek adier nyaka Nyasaye mi fwenyruok kile madito Nyasaye mi an ng'eni sani to Nyasaye pok omiya fwenyruok nikech pok achako menyo nikech ang'eni ka chako to Yesu biro kelo fwenyruok temo chani onge ng'ato sani pod onge ng'ato weri kata mokiew ma bira go sadi pora tiyo ne Nyasaye de mala biro go naero kamanda rwakogi. Yes. Okay, kowe mano matin wadonje kore session marwa inyalo nyiso ni to uhusiano mari gi ng'ama timo launching ere kaka nong'eru? Lydia Jerusalem ne wang'ere kanisa moro iluongo ni Grace and Truth Ministries en Dandora kae to ne wadhi timo huduma moro to jakwath mar kanisa no noluonga to luongo jawer machielo to luongo Lydia and actually Lydia at that time but chieng' no ne wang'ere to aka ne watimo chokruok achiel 1 week nayudo ka nyako maber yani ne watimo chokruok no gi kwe ma watieko maber to chakre kanyo ne wakawo contact wawasuliana ga pile ka pile wawuoyo wajuliana ali to kuom kamano waloso osiep wabedo osiepe koro an ka nikech en osiepa. Yes, nikech en osiep mayude warruok ka koro kido warruok osiepe warruok ka to nyaka maintain osiep no nikech en osiep maber en osiep man go ala bende. Yes. To ibe ni setimo launching kata chen kata pokatimo launching to kada kamano Nyasaye no miya fwenyruok last year abi bedo gi launching na dwe mar 8 tarik 13 Voice of Salvation and Healing Ministries International Kibra branch. Arwako jowinjo te, arwako jo fans mag DJ Lozz te. Biuru mondo une gig ma Nyasaye timo kaka beyo. Amen. Okay, koro mondo mi ibima nyiso ni obiro bire mari. Obo bire bara. Ang'eno bibiro. Ang'eno koko biro. Koko biro be gogo ne Nyasaye rokamano. Samoro bedo gi dich mag hapa na kule. Koro waka kwa gi ng'wono. To bende nitie maximum amount seche mokigolo 10,000 ting'ise ni Nyasaye mambe na golo 10,000 mare golo mana 10,000. Hapana mano onge. Nyasaye yani wakitoga ni aka Nyasaye tiyo kodi eka in be timatima nikech ka jama duoko nyadier imbe nyaka duoka lwedo cha to be okrach ni no golo ni 10,000 inda golo 5,000 igola kiwango ma Nyasaye omiyi. Yes. Okay, to industry mawer ka wacho ni pok yudo ng'ato bende ochalo nade nikech mondo mi yud dada matiyo ne Nyasaye kain rakwaro to ber to rokore maler tek nitie challenges mikale wasewinjo tetesi moko ni producers moko makidhiri gi ng'ato kaka in to ng'is mani Valarie nyaka tim na kama koka tim ni kama to in poko kendi challenge ina gi bisero mogo pokaromo gi challenge no kuom producer mara en John Okidi atiyo gi Key Records masaga tu Nyasaye ma OR to beritore alafu jikailagi nasewinjo mbakailago chieng' an be koro nacho ni wadhi atema ne ka jigi nitie adacho ni joma nyiri mapoko kendi weuru ketho nying producers gi jotich Nyasaye in ka in gi agenda ni mano mari lakini ando pok aneno adier ma Nyasaye pok aneno. Yes. Okay. Koro so far isewero wenda di? So far isewero wenda adek mago ni e YouTube an gi Yesu Ohala an gi Nyasaye nitie to an gi winjore mondo wapaki. Yes. To bende nitie jogo mose come up mondo konyi seche moko kata video shooting no ayudo kitimo video mar 1,100 gi wiye en video chakali bedo ka king yawa anyalo wacho ni familia mara gi jo kanisa na osebedo achiel kuom jogo mosechung' koda to kada ka gin to nitiere osiepena ma askofu ji makanisni moko be mosechung' koda elamo kada ka lwet ji okochopo lakini gilamo na Nyasaye ambe aelewa ni piny sani tek koro ng'ado kapod lamo ni adier mano ago gi erokamano. Yes. Wow. Video choka pesa di?
Video no kawa nagolo video ariyo at the same time. Same time achiel mikete YouTube. Achiel maseketo moro no nikech adhi timo ne launching. Nikech launching no ndiko ni Nyasaye nitie. Koro mana ito monda goal dwe mar 8 no lakini nasetimo en video nitie. Mano Nyasaye nitie to an ge winjore mondo apaki. Nagolo gi ariyo dichiel. Natiyo gi each no kawa 15,000. Alafu giveni mana chulo 6,000. Koro mano 36,000. 36,000. Yes. To itarajia ni biro duoko pesa ni koso kata koko ni tiseti ne Nyasaye. Aseti ne Nyasaye dum mami wacho ni mich ni nyaka konyi. Koro ngeni biro duogo. Ngeni mos biro duogo. Anana gi yie kuom Nyasaye. Yes. Okay, koro wan gi Valarie ka en johala mar ariyo en jawer. Koro korka kocha to no kwacho ni ok chiw namba lakini korko hala to nyaka chiw namba ne. Korko hala adana miye kako nyalo yuda ko ngato dwaro adier. Atiyo gi TikTok. Kidhi e TikTok kacha many kama ndikni Miss Diva _699. Kiti matima ni Miss Diva idhi yuda kanyo. Sura ni idhi yudo kanyo. Inyalo timo orona inbox TikTok kacha. Koso nyatiyo gi Facebook Valarie Apia idhi yuda kanyo. Yes. Okay, erokamano to jogo mami support der wachone ginango. Jogo mami support adona wach ni Nyasaye mondo med gwedho Nyasaye otimnu maber kinde te. Amen. Okay, mondo miago kodi kolabo haikadi. Okachaji ngato mondo go kolabo koda. Mano tich Nyasaye. Koro kibiro to walo salva tijino mondo guok maber. Amen. As long as no nyalo afford production fee sawa. Okay, agoni erokamano. Aparo ni to wabiro romo kendo wabiro timo interview mang'eny. Nyasaye telne kuom matin go kendo agoni erokamano kuom chopo. Koro ato awo mondo adhi ket namba ni. Okay, according to sheria mar Lozz, nikech ngato ka ngato ji control kien. Ok nyis ni koket namba ni to sekata ngato seri te nyaka yie. Ine manyaki timre nade? Ine manyaki. The reason mami adhi keto namba ni wan gi jogo maneno wa pinje maoko, Dubai, America, UK. To ginyalo gombo mondo miyo gimi support kata gichung' ne video moro. Wanya chiwe mpesa namba. Onge shida namba mar support. Kanyo minyalo yudi go. Alalo don koro amigi namba. Chi namba? Awachiwe 0799772503. Katamba bende ke piny kacha. Koro anytime kogoni simu to nyalo ni wafasi mag Lozz dwaro Valarie. Koponi nitie miyo gi time magigoche. Gocho to inene wacho ni sani nirona simu ni to late kinyo wuok kiny. Sawa. Nyasaye gwedhi mono ikela kama mondo atimu interview ni. God bless you so much. Message mane mango kuom jogo maseche moko se lose up chuny gi seol to wende ni seche moko giseneno kamoro to wende gi medo gi jiwo gi teko. Message mane mango kuom jogo moseamua ni koro piny omero nikech sani chumi rach dhano be kale shida tije be onge. Message mane kuom ingo kuom jogo maonge geno mageno seweyo kuom sa. Okay. Lozz mondo mi awer mara mawacho ni Nyasaye nitie. Inadira sana no Nyasaye kendo ng'eni nitie. Koro we luor in menyo ka samoro piny tekni uchumi ang'eni rach beda gi yie ni chieng' moro Nyasaye no ani malo ka Nyasaye no malo ne owadgi soul matin mani luongo ni wiya wil gi nyinge matin. Nyasaye no ane malo nikech Nyasaye chon Nyasaye ng'wono. Koro kodere ni ang'o mikale Nyasaye pod nitie omena nyisi ni we luor eteme magoite gen kuom Yesu Kristo kende. Ene kende manyalo konyi. Yes, kiki luor ang'eni weche ng'eny chando ji lakini we luor Nyasaye nitie. Yes. Okay, ne jogo ma nenano mano ne Valarie Orondo gima nyalo wacho ni kuom message wacho no Luka 4:16 Yesu wuoyo ka wacho ni deu bed gi yie matin yie kata matin ka koth kare dai to du wacho ne got mondo wuo kama ntere mondo dhi kacha matin gimoro amora itimo gi yie mondo wer mochopo ka winjo na wacho no onge dichuo but ochal ng'ama dichuo nikech en kuom Yesu sama en gi Yesu to kati onge dichuo to en gi dichuo nikech in gi chuo mar chuo te in gi wuoyi moingo jo wuoyi te an gi Yesu jaber chuo. Erokamano. Koro Nyasaye otel nyaminwa abiro wuoyo mang'eny kendo abiro timo interview mar ngimani wang'eni ni neno Nyasaye mondo otelni kuom sani tidhi mbele gi chunyno. Hallelujah. Amen. Mano ne Valarie Orondo mowero Yesu ohala kendo wachone sama an gi Yesu to an gi chir tung' luonga malo e par wuoro. Amen.